Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Masira manotimore Londiani e kaunti ma Kericho dwe mar auchiel higa mokalo ne onyiso ni thoth johala maloko machiegni kod apeyni keto ngimagi kama rach e kinde ma masira otimore. Kata obedo ni bang' masirano jotelo ne ochiwo singo mar gero chiro manyien Londiani, nyaka sani singono pok ochopi, ma nyiso ni ngima johala pod ni kama rach poni masira machielo nyalo timore. Londiani, achiel kuom bombe mayudore e kaunti ma Kericho, ne ochakore kaluwore kod ohala mar aswekra ka thoth johala maka ochuore bath ndara ka gigeto jowuoth madhi e bombe kaka Kericho, Muhoroni, to kata mana mago morie Kisumu kod bombe mamoko ma Kaluo kod Imbo mar Kenya. Tarik 30 dwe mar auchiel higa 2023, dho oganda ma Londiani ne omoko kaluwore kod masira mar apaya manong'ado machuok ngima ji 52. Masira manonyiso kaka johala maka bende ngimagi nitie kama rach poni masira otuch apoya. Higa achiel gi dweche 2 bang' masirano, waduogo Londiani mar ng'eyo ka bende singo mar golo johala e andaki mar tho kendo gero negi chiro oko mar apayano osechopi. Mawaromogo nyiso ni onge gima osetim. Mana kaka johala ne tiyo motelo ne masira, e kaka pod geng apaya ometni, ji manyo bundich, to kod kaka ginyalo konyore. Okinyi mang'ich, Miriam kod Gladys Gadhoni donjo e tich ka gibulo oduma mondo giyud kaka de gikonyre. Miriam en achiel kuom ji manoneno kaka masirano notimore, kendo koni duogone ka en mana mar menyo. Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu hata wakati huo mwingine walitupromise ati watatutengea mahali ya kuwa tukifanyia biashara, lakini hatujapata. Na sasa hatuwezi kaa nyumbani kwa sababu mashida ni mingi sana. Sasa inabidi tukuje tu bado hapa barabara. Kila mtu alifika hapa na alitaja kitu. Na walisema watajenga soko na watajenga hapa karibu, watajenga karibu na kwa mafuta. Kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge. Lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu. Usingoje tu accident yote imefanyika kila mahali, mnaenda mnapeana promise, alafu mnatoka mkiendanga. Tunaomba sana, si tukiwa wakaaji wa Junction wana biashara, mtufanyie vile mumepromise kwa sababu tuko na shida. Joseph Ndungu ma en jariembo mar boda paro kaka masirano notimore kendo nyiso kaka lith lwetene ariyo ne ochote kinde manoreso joma ne ohinyore e masirano. Nilifinywa pale nikiamushia watu lori venye walikuwa wamefinywa. Na mimi si kuona kitu hata chochote. Na hivi vidole yangu ilikatwa ikiwa mbili namna hiyo. Na si kuona hata ndururu hata chochote mimi. Kwenda kuandikisha huko mimi naambia ati mimi niko sawa na vidole yangu ilienda vidole mbili. Gikoni kata bedo ni bang' masirano jotelo mopogore opogore manochopo kanyo nogolo negi singo mar loko ngimagi. Nyaka sani pod en mana rito. Soko na biashara ya recharecha itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko. Mimi niko tayari kama governor tutoe pesa ya emergency tununue shamba hapa, na sisi kama county we will have done our part ya kupeana shamba na kutafuta pesa kidogo tuchenge ka market na kasoko hapa. Kanyaka sani johala ma Londiani koni gik manosingnegi pok gineno. Penjo en to diponi osebet kit jotelo marumo wang' jopiny kod singo ma ok chopi e kinde ma masiro jukogi. George Bati, Ramogi TV.